oke e gwenge duto e pacho kae. Kindiki ne owacho ni jogo mabende nogoyo kura ne sirikal kanyakla kod jogo mabende nokoluto ombulu ne sirikal masani biro yudo chenro mag dongruok kaka owinjore. Na wale watu ya ukabila kwa sababu watakuja hapa. Si mnajua watu ya ukabila? Watakuja hapa Garseni. Watakuja Bura. Watakuja Galole kule Hola. Wakikuja muambie Kenya ni moja, taifa letu ni moja, hatutaki maneno ya ukabila. Kweli si kweli jameni? Wacha nione wale wanasema taifa letu ni nchi moja jameni. Sisi ni taifa moja. So watu ya ukabila wakikuja hapa uwaambie wajitafutie shughuli ingine. Kwa sababu waende wasiende. Waende wasiende. Waende wakiendanga. Waende wakiendanga. Wacha nione watu wale wanasema wakabila waende. Bas. Jalup jatend piny ni loso e gwenge mag Tana River kama bindo poyo mokalo jatend piny Migosi William Ruto kuoma ne loso serikali manywanda kata broad based government. Na unajua sasa tuko ile serikali ya mapana na marefu. Mumesikia hiyo serikali? Mmesikia serikali ya mapana na marefu? Wengine wanasema serikali ya mapana, marefu na kina. It is deep and wide and broad. Mumesikia hiyo broad based government? Si mnaona tuko na Hassan Joho waziri? Si umeona Ali Mnyazi hapa? Si unaona huyu Mishi Mboko? Si zamani tulikuwa kambi tofauti. Lakini sasa Rais Ruto na aliyekuwa waziri Raila Odinga tumesema Kenya inahitaji umoja, Kenya moja, watu wa moja, taifa moja, bendera moja, wimbo wa taifa moja, one nation, one flag, one people. Hiyo ndio taifa letu la Kenya na hatutaki ubaguzi tena. Mungetaka tuendelee kushirikiana na hao viongozi jameni? Mnaunga mkono serikali ya mapana na marefu na serikali ya kina? Bende do owito kobura mabende nochwale nyime mano mabende dwaro tamo jalupo gai marobila Eliud Lagat mondo mi kik donje e apise. Burano mabende ne tudo Eliud Lagat bura mar nek mar Albert Ojwang ne dwaro mondo mi jalupo gai marobila Eliud Lagat kik dhi nyime kod tich. Kabende jayal bura Diana Kavetsa mabende ne owito ko burano odiochieng' makawuononi. Kawadi nyime bende korwaido kanyoni jokidnera ticho ganda adek mabende no magi kalure kod ng'anyo mane obagi pacho kayo mokalo owethuolo kod omenda ching maromo shillings 200,000 ng'ato ka ng'ato. Jokidnera ticho ganda go magina John Mulingwa Nzau, Mark Amiani kod Mutunge Mwangi itudo kod tulo kod kuo mabende no neno e kinde ng'anyo mabende no bagi juma mokalo e pacho kayo. Burano koribro winji koromo kanyo tarik 23 mar dweni mar abiriyo. Musike wale watu wanaua watu wetu. Musike human defenders. Wale watu wanaua watu wetu kwa free. Wadhi kaunti ma Migori kama oedo ni jodak ma Nyakurkuma e sub-county Mauriri mabende no chulo pegine kambi mar Ketrako ne gedo mar Dagmach koro dwaro mondo kambi no chulgi. Jodago kotelegi kod Jono Dero wacho ni Ketrako ne osingo mar chulogi ne lope mabende gichiwo e higa mar 2023 to nyaka sani mano pok otimore. En mar Ketrako mano kale puothewa. Wan gi jok mano muk utegi mapoko chule te. Wan gi jok mane okuny chuma nie lopegi poko chul. Wan gi jok mane lopegi waya ni okale mane ginyis wane gi chulo. Pogi chulo. Wan gi jok mane oketh gigegi machalo yien, niang', oduma, marie bagang'o. Gigo poko chul. Odero koro buogo mar kao kang ne kambino mar Ketrako kaponi poko chulgi e juma chiel mabiro. Wechegi bende nosir kod Joyce Manoa mabende wacho ni kambino mar Ketrako onego chulgi ne lopegi mabende ne gichiwo negi.
ne ginyisowa ni gino tieko mana dwe achiel kende kata gi nus to gichulowa. To waserita ma koro higni oselokore sani higni 4 kapok waneno gimoro amora. Emomiyo achiwora ni mondo serikal okonya, serikal mondo konya. Aleo onge kaka dang' atim, onge kaka madang' ago e odi, ago ma odi kuom serikal. Gipara yawa. Imedo winjo matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Laktar Fred Matiang'i kanyakla kod manene jalup jatend piny Rigathi Gachagua, jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kanyakla kod jatend duond bura mar DAP Kenya Eugene Wamalwa kachiel kod Martha Karua gin moko kuom jotelo mabende dwaro neno ni jatend piny Kenya Migosi William Ruto okoyudo kendo telo mar piny Kenya yiero maduong' mabende biro bedo higa mar 2027. Kane oloso e Citizen TV, Laktar Matiang'i onyiso dwaro mare mar bedo jatend piny e pacho kae kowacho ni kod mararia e wechego mag sirikal. The country needs a hard-working, honest, consensus builder or leader to mobilize the country and create a level of trust in the people of Kenya to invest their energy and their focus in moving the country to the next level. Matiang'i owacho ni jo Kenya mathoth kale midhiero mathoth e pacho kae kendo en kod yo makare mar biro tieko midhiero mabende jo Kenya kale gi sani. The level of pain and misery that we have seen in the country is surprising. Basically performing below bar, we are looking at things that have nothing to do with our destiny. I honestly feel that the challenge and the call to make my contribution to my country from that office of the president. Laktar Matiang'i oseyo mokalo piny owacho masani kowacho ni piny owacho se rem chiwo arita makare ne jo Kenya e kinde ng'anyo. Where were they when that was happening? I don't want to pretend. I know for sure that the National Intelligence Service listens to our phone calls and so on and so forth. This happens. They have ways of collecting intelligence. My honest view is that if indeed goons were hired by an individual and the government has got evidence that that has been done, then honestly speaking, it is right to act on that particular matter. But when action is not taken, weche gino sira kod jalonye weche mag siasa Ngire Gitile Naituli. Hiyo ni usemi ambao naunga mkono kwa sababu maisha ya usoni belong to the youth. Hawa vijana wetu, serikali fahamu ya kwamba wako na ile inaitwa genuine concern about their future and that of their children. Mane mabendo kelo giko mag weche matuche kor gwenge gi elak seche gi Trud Recorder Collins Okaka koro mosapargachiel ne weche manyien. Magone matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Maramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo. En mana kinde matin nyaka kambi mar Coca-Cola nyocha kelnu kampen mapek mar Shika Mzito. Thuolo machalo kama kendo koro kambi mar Coca-Cola duogonu kod kampen onogo kama gibiro wuodhe e kaunti duso sa 4 mantiere e gwenge mag Nyanza. Bedo mzito ne lendo makuyo, lendo mag ohala kachiel kod lendo moyiedhi ka intie boma ma Oyugis, chop Telakok Merchants Limited mantiere wang' apaya maduong' mar Oyugis Kisumu momanyore gi Oyugis Market. Ka intiere Homa Bay, chop Legacy Plaza ground floor machiegni gi Salama Road. To ka intiere gwenge mag Awendo, chop Ramogi Hair Salon mantiere wang' apaya ma Posta. Kata ywa tole namba mar 070161292 kata 072749448. en mana kinde matin nyaka kambi mar Coca-Cola nyocha kelnu Ramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo. Sani koro kibudho gi wede anyuola kod osiepe to nyakubed gi math makele ukanyakla. Alose wi soda mar Mzito. Maendi en soda mar half liter kata 500 ml masani biro ni enego mar siling 50 kende. Obed Coca-Cola, Fanta duto te, Sprite, Crest kata mana Stony. Ririgi saka pod ofani nitie mondi mak Mzito enengo moyweyo. Shika Mzito kwa bei nafuu. Mondi nge mathoth kete mane chendo mar donse kokale nyakalondo mari mihero mar Ramogi Karchun Jaluo. Coca-Cola
Coca-Cola, real magic. Ramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo. Weche tuke e Radio Ramogi. Weche mag tuke ni tim mar Gor Mahia kawuono riembe tich kocha mar Zedekaya Zikotieno jalupne Michael Nam to gini technical bench mangima. Kokalo oboke mondiki ne ute mafwambo weche gi jakom mar Gor Mahia Ambrose Rachier, Gor Mahia okawo okang' makamano kaluwore gi winjruok ma giwacho ni gisebedo godo gi coaches go kaluwore gi chenro ma gin godo mar loso kendo tim nero manyien. Gor Mahia bende ochunge tich security mage duto, kamano ero en wach mar Rachier wacho ni otim e yor winjruok maonge ywaruok moramora. Kuom mano Rachier singo machiwo milume moidho kotudore gi wach makamano. En jatugo mar rugby mar KCB RFC Samuel Asati owacho ni tim mar Kenya ma Simbas ma jotugo 15 koni gi koni nyalo dhi timo maber e tuke mag laro thuolo mar World Cup ma gidhi goyo e piny Uganda gi tim mar Uganda. Jatugo Neroma bende go kamoro amora e dier pap owacho ni tim mar Kenya nche notimo maber e tuke mag osiep ma nche notimore South Africa, gino makoro miye mijingo ne gidhi timo maber. Africa has been one of the best I've had in quite some time, and having played the matches 3 to 4 days after each match, that's the format that will be played in Uganda. That's what we've been trying to emulate, and I believe that that's good for us, and that's one thing we never did in 2022. Yeah. Kocha maduong' ma timno Jeremy Powwater nche nolando kweth ma jotugo 28 dichieng' manyoro ma bende biro yudo thuolo mokwongo ka moko kuom ma jotugo ma bende magin mawelo ma bende pok nogocho ne timno gin kaachiel gi Vincent Mwikali, Patrick Sabatia, David Bunduki kod Samuel Ovwamu ma bende duto dwa donjo e timno kuom thuolo mokwongo. Tim manager Jimmy Munene owacho ni tim ma Uganda en tim matek ma ok gibi kawo kanono kaluwore gi bedo ni nche gilo tim ma Limpopo Blue Bulls, tim ma bende Kenya oseradogo e kinde mokalo. They beat the Limpopo Blue Bulls, which we played with and lost, and obviously also Uganda at home, and they'll be channeled and fueled by their fans. So obviously for us going into the games and underdogs, one of the things that obviously the pressure will be on us, but the thing about the World Cup qualifiers is that every game is a final, and we have to step above and we have to just make sure that we forge forward as a team, both us technical end together with the players. Kenya biro yao campaign margi chieng' tich ariyo ka gibiro gocho gi tim ma Uganda e paw tuke ma Mandela National Stadium. Komachielo bende en ni kweth mar jotelo ma klab mar FC Leopards manche noyier motelnegi kod jakomgi manyien Boniface Ambani igeno ni kiny biro donjo apisi ayanga e chenro machiwo apisi mibiro tim kod jakom mawuok Dan Shikanda. Ambani nche noyudo kom makamano bang' yudo ombulu 1,101 kanoloyo jalo miluongo ni Enos Mutoka ma bende jal kende mane piem kode mano yudo ombulu 682. Ile tu hatujaanza kazi officially, but at least vitu zingine zitaanza kuangalia zinaenda namna gani hapa na pale. Ngoja handover officially, that should be tomorrow, and then from there tajua what next now. Jalo mabende biro telo ne kweth makamano en Isaac Mulanda mabende nyoyier kaka jagoro kaachiel gi jakeno Newton Lime mabende biro chope nyasi makamano. Tulikutana jana pahali kidogo tuka map out vitu zenye nafaa kufanyika hapa na pale. So we are on. Ngoja tu siku ya kesho ndio tujue where we start from and where we are going, we are headed to. Komachielo bende en tim mar Kenya madhi e tuke mag laro simo mar piny mangima dhi bedo gi thuolo makare mar piem e Eugene, Oregon chieng' Jumamos ni eri kama ibiro yiere moko kuom jotugo mag wakeini mabiro dhi chung' ne Kenya. Jaloch mar ng'wech mar mita 500 Beatrice Chebet, jaloch mar ng'wech mar kilomita 10 Agnes Ngetich kaachiel gi mamoko gin moko kuom mago ma bende dhi e piem makamano. Jalo ma nyinge onge kwethno ero en Faith Kipyegon ma bende miro mi thuolo achiel kachiel madhi siro loch mare. Magi weche tuke, nyinga Milton Ochieng'. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Ramogi Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi.
Mana kamano nyakwaramoga juang maindi en Radio Ramogi kar chuny jaluo dakika gin 18 sekalo kaindi tok sapar mar odhiambo. Mano be ema kelo giko mar chenro mar donse tich adek makawuono niendi yena monda goni erokamano makende in mani kawo thuolo mari mibudho koda e chenro niendi. Kata kamano ateko kaindi kaparo ni sani endi kibudho kod wede anyuola kod osiepe ber ka uyudo soda noendo mar Coca-Cola, ber ka uyudo soda noendo mar Fanta, ber ka uyudo soda noendo mar Sprite, ber ka uyudo soda noendo mar Stony. Magi duto te nyakwaramogi, magi duto te half liter sani bire nengo molwar mokalo mar 50 bob kende to nyakobed soda noendo mantiere